Machiegni kendo. Jodak alwora ma Nyanza koro kwayo jatend piny William Ruto mondo okete ong'ala manyime tieko moko kuom dongruoge mane ochak e alworano kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta bang' mosruok manobedo e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jatend piny William Ruto notimo limbe mar ndalo ariyo e gwenge mag Nyanza kama noyawo chenro mag dongruok kendo siro tiyo gi jotelo mawuok Nyanza e bero alworano. Millicent Adhiambo nitie gi ler mathoth. His Excellency Dr. William Samoei Ruto, karibu sana Homa Bay. Ma en limbe mar William Ruto mar ariyo e alwora mar Nyanza nyaka ne ochak tich ayanga kaka jatend piny Kenya higa mokalo. Homa Bay Affordable Housing. Asante sana Mheshimiwa Rais. William Ruto mane ochopo e kaunti ma Kisumu kotene kod jalupne Rigathi Gachagua gi jotelo mamoko noyudo rwak makare kowuok kuom jodak. Kane otelnegi kod jodak ma Kisumu, kamae kaka oganda go nonyiso morgi kotenore kod limbe mar jatend piny e alwora ma Nyanza. Wamor ahinya gi biro mar president. Kane obiro Homa Bay ji norwake maber ahinya kendo nowuoyo kendo twak gi jokanam mowacho ni gimoro amora odhi timo. To an bende amor nikech kane oyiere to nowacho ni yani project moro amora manochakore ok dhi chung' idhi tieki. Kata kane obiro ka Kisumu kar ka nyoro godhiambo ji norwake mamor kendo kawuono odhi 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 Siaya kucho to odhi timo ariyo adek. Ji omor gi president nikech en president matiyo. Mokwongo seche ma koro president nyo obiro koni, koro ochako gi Homa Bay, nochako gi Homa Bay. Otende ma Homa Bay kocha nyo onwang'o ohala jokama. Kendo sani nochako nindo dalawa ma Kisumu kandi. Otendewa ma Kisumu kandi nonwang'o pesa kendo jo Ohera ni otende man kani onwang'o pesa kendo mano en morwa kendo kaka jo Nyanza. Gilero ni limbe jatend piny Kenya e alworano koro duogo geno ni ok oketgi tenge e weche mag chwalo dongruok kata obedo ni thoth jo Nyanza ne ok oluto ne Ruto ombulu. Nwagombo ni mondo president marwa ohala gik mane osebed koyawo kod jatelo mane owuok o mondo oyawnwa gi kik owegi kendo mo en wawinjo kowacho ni obiro tiyo kod ng'ata ang'ata mane ogochone kod mok ogochone kendo adier waneno dalili ni adier mae gima osechako timo wa kendo waneno. Waneno ka kata Raila Odinga wuon ma ng'atwa ma ja ODM wadwa noyie ni governors te joma oyier te mondo oti gi sirikal. Omiyo wan bende kaka jo ODM nyaka wati gi sirikal mondo sirikal okelnwa dongruok mantiere e Nyanza kae. E twak margi kod Ramogi TV, magi e moko kuom kwayo motelo mag dongruoge mane gipedho e nyim jatend piny Kenya kama oting'o tieko gedo mar apaya ma Kisumu Kakamega, apaya ma Ahero Interchange kod apaya ma Miwani Kisumu, ma bende kelo pek e yore mag wuoth kod midhiero mopogore opogore e ngima oganda e kind dongruoge mamoko. Tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu mara mingi tunapata vumbi na mwaso wenye wanaishi hapo karibu, kwa watoto wadogo mara kidogo wamekuwa wagonjwa wagonjwa. Sasa hiyo ndio changamoto tunapata kwenye hiyo barabara. Toka town kuenda Kakamega asaidie juu vumbi iko nyingi na ajali pia iko mara nyingi. Last week ilikuwa na ajali kubwa sana. Sasa mi naomba wa leader wote asikiane na president asaidie kutengeneza mambo ya barabara. Wajakamilisha hizo vikinga. Sasa ukiendesha pikipiki ama ukiendesha gari ni rahisi sana kuanguka the other side, na ndio tunaomba Mheshimiwa Rais ili atukamilishie hii barabara ili tuwe na safe journey kwa hiyo barabara. E wi mano, ne gisoko jatend piny William Ruto mondo oket weche mag loso nafas mag tije ne rowere e ong'ala manyime kaka yor kelo lokruok e ngima oganda. Inafaa awaangalie watu wa Kisumu kama kiongozi wa Kenya. Vijana hawana kazi, tunataka makampuni ikuje huku Nyanza, sana sana Kisumu, waongeze wafungue miradi. Wakwayo ker president manoyier Dr. William Ruto odwok kazi mtaani kaka pesa wazee be nodwoko. Kodwoko kamano, joma mine nobayogo ok bi bayo, gibiro dok to gitiyo tiyo giyudo gimoro ma ginyalo timo. Koro wakwayo odwok kazi mtaani mondo nyithindo owe randa randa otim gimoro maber manyalo konyogi e ngimagi nyaka chieng'. William Ruto nolimo gwenge ma Nyanza kuom thuolo mar ndalo ariyo ka odiochieng' manyoro nolimo kaunti ma Homa Bay. Bang'e noromo gi jotelo e kaunti ma Kisumu ka notieko limbe mare kawuono e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.